bang sa ariyo kinyne maket kod maindi ka in ng'at mane dhi e wira samoro isewuok idhi manyo samoro isedonjo apisi igo chandri koni kod kocha ni kang' romo godhiambo to nyikwa mama unyalo yudo gima ginyalo keto e mesa kendo ginyalo gago nikech tich matek be migerogo piny kod Mugajwang'. Kapo ni pod intie dala samoro itimo achiel ariyo adek wadok ni machiegni chenro ni eri mar Sule Mokinyi bathe ni eri mar Twak mabedo kod Twak kod jolony mopogore opogore e gundu weche mopogore opogore gibed weche giko mag siasa, weche mag thieth, weche mag ohala, weche mag somo kind mamoko mathoth. Kiny ma kawuono wan kod ai mar bedo kod achiel kuom jolony e weche giko mag somo kanyakla kod weche giko mag ngima mano migosi Jorim mabende wadwani watwago ahinya to kotenre kod wach mabende ne wawuoye mabende ne wagilo kendo ne wakuodho ni sikund yawuoyi ma Maseno chano mar bedo kod wendo maduong' e pacho kaendi mar jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto ma igeno ni ka chenro dhi kako chani ni nyakoro Mugajwang' to jatend piny owacho migosi William Ruto biro limo sikund yawuoyi ma Maseno chieng' tarik 10 dwe mar Ang'wen higa ni eri. Antie kod achiel kuom jal mabende nitie kamiti mapango chenro maket kod mano yiena mondo mi thuolo mondo mi omos oganda jokana moyaore ratego ka thuolo ni eri king'iyo picha cha mose oganda jokanyanam timi gi nondi machuok. Erokamano Justus kuom luonga kawuono mondo abi awache matin gi jopiny. Iluonga ni Jorim Amadi, an jalo manosomo Maseno School higa mar 96 nyaka 99 ema natieko school kuro mana kuro. That's between 96 and 99. And 99. So my exit year was actually 99. Kuro ne wasomo kuro Maseno no tiego maber. Maseno School we were very well taught and very well trained in matters of life. That's why I'm very proud of the school. Kata kinde no jogo manosomo kuro ng'enywa wachokore kendo as all boys mondo mi wati ni school e yo mopogore opogore wanyalo konyo school gi weche mopogore obed koka gedo loso school, yes, obed koka rewarding nyithindo matimo maber gi jopuonje matimo maber to obed yore mang'eny mwakonyo go school simo kata ka ntiere gi mag sport gigo support kendo gik machalo games to gi academic programs basically by way of motivating the teachers and students. Kineno ka gimwatimo bende wachokore in an association called Maseno Old Boys Association. Mano nyiso ni jogo duto manosomo Maseno makoro sitieko school to gibiro gidonje riwruok wani ma ani jagoro margi, ani secretary general mar Maseno Old Boys Association modendo ni MOBA. Aparo ni achiel kuom gigo mwatimo ne waromo kodi gi maber higa mar 2024 kane watimo careers day mwatimo every year. Yes. Wadhi school kuro to watiego nyithindo go wajiwogi ni bende nyalo bedo daktari, nyalo bedo engineer, inyalo bedo anything you want. To kanyo bende watimo nang'o reward nyithindo matimo maber kaachiel gi jopuonje. Lakini maduong' moloyo ni Maseno no puonjo maber. Ng'eni Maseno e school ma ok nyiew ni penjo kwal ni penjo. Itiyo matek magi miyudo ne yudo adier makata ka wadhi university oyudo ni gima pogowa gi joma chielo e school miwacho ni beyo en ni ka gichopo kanyo to gi struggle to wane mwadhi maber kech wan ne wakalo penjo no nyiew penjo. Okay. To aparo ni gima duong' mogik mwanyalo wacho kawuono maang' no wache mang'eny matin. Yes. En wach mawaloso mar Maseno at 120. Yes. Mana ng'eni maang' no twake mang'eny matin. Erokamano ne migosi Jorim kuom ne winjo duol kendo kawo thuolo mondo mi bi twak kod oganda jokanyanam. To gisani nyaka ni wuog Maseno ere kaka iyudo kaka idolo kumbo? Mano penjo maber ahinya. An asebedo e yore mopogore opogore kaka dolo kumbo. Sani to atimo giluongo ni event management Kisumo ka. Achaka timo giluongo ni real estate, wakonyo ji gedo gi nyiewo uso ute gi lope. Kato bende an gi facility mo matin mar ECD ma bende aran Kisumo ka. Nisi ni bende intie weche mag puonj gi wane weche mag weche somo go kidonje kabisa. Correct. Erokamano. King'iyo Maseno igni machien kod higa masani lokruok mane minyalo wacho ni osebedo ndalo moko nawinjo ni ng'eny joma nosomo Maseno go eko ne ok dwa ni ulok infrastructure kata kaka setup ne nitie to wang'eyo ni kaka lony kaka piny medo dongro development changes bebedo e kind oganda. We are told it was not very easy for most of the old boys to want even classes to be changed, uniform to be transformed,
Was it true? What is it? Absolutely. In fact, you've touched a very serious question. We as old boys have struggled with that issue between heritage and between modernization. Nikechengeni Maseno is a cultural, I mean, it has a very historical significance from its inception 1906 to date. So we were 1906. 1906, when we were founded Yes. by Reverend J.J. Willis. Yes. We were struggling between preserving Maseno as it were and modernizing it. But now, of course, we are coming to the realization ni nyaka modernize school. Exactly. Nikech most of our structures are pre-colonial. Noger gi ndalo wakoloni. Wakoloni manogero gi. Kendo kapani negina ute motegno. Not until a day moro mane yamo moro go bath class moro kanyo ma olwar piny. That's when you came to notice no nego be ni wa improve. Yes. To kata kiwe mano ute wago to sani to ti. Wach adier. En mani koro dire identity gimoro mi identify go ming'eyo cha. Koro kibi muko gi te to ng'amo somo kuro 1960s 80s 70s ko biro duka skul opogore kabisa. But koro aparo ni there's a bit of a balance. Tie kuonde moko maparo ni biro muki to nitie moko biro ger manyien. To moko bi nyalo dong just for historical reasons. Chia mar Maseno kinde manu somo manu kete maine wechege kumag somo ahinya. Ne uneno ka competition ne chalo nade kupimru kod skunde mamoko e pacho kaendi. Kiwacha adier tegeni wan ne wapiem motegno ahinya gi skunde madongo. Nikech kude me wantiere one school maduong' That was your league. That was our league. Ma wano konya tuge skunde matinde. In fact, ne ndalo moko ne kata headmaster principal marwa madhile WJU Amadi. Ne ste moko no kedwa ni wakikere gi skunde moko ma e gwenge. Nikech kidhi kikori kato koro yingo koro ok nyal tiyo matek. Ne wapiem gi joma dongo. Ma alliance gi staregi nigo. Koro gima ne chanda wani ng'eni Maseno kawo ji mang'eny. Yes. That is a fact. Wider scope of population man yes, numbers. Tingeni means ko is a factor of numbers. Yes. Ko dino ka one we are more generous. Ji ng'eny ji kawo ji mang'eny Maseno. Skunde moko tingeni dio numbers piny. Koro means ko gidhi malo. Ko dino ni yes wayudo A's mang'eny lakini number watu koro dok piny nikech ang'o? Nikech wa enroll ji mang'eny. But king'e maber to wan watitie maber to kendo A's mano yudo ne genuine. Kineno ndalo moko mane A's ne ludhore mang'eny ka to Matiang'i no biro ketho. Yes. Suddenly, you know, the era of Matiang'i. Yes. A's bedo mang'eny, A's bedo 50-60 how? One Maseno no golo galami koma genuine. Kata gin moko ang'wen abich ok genuine. To koro kano chaka dege no ka A's no dok piny. Ka Matiang'i no dio. It tells you the ranking or the education system was a bit compromised, exam system. Lakini to Maseno we are very proud. The one maro mano yudo very genuine. Okay. And then sani koro ki compare system machon gi sani mabende sani koro oganda jo Kenya thuthni e donjo kit somo manyien. Competency based education. What did you say? Ere kaka u transit mos. Kiwacha adier to okekore this education Confusion system and confusion mang'eny to be very honest. Kata ambisi moko confuse matin. But the intent is good. Ne kaka ne serikal ne pare ne ber ni nyithindo onego be tim somo ma practical ma not necessarily just book learning. But apart transition mare poko bedo handle maber nikech ineno ka it is a very costly program for parents. Yes. Odwaro a lot of inputs. My parents moko are not ready to do. Kato be rido jopuonje mabedo ne handle those new areas have not been well trained or actually even trained at all. Because there's a bit of staff shortage. They're not well equipped. They're not well equipped. They're not well tooled. Yes. So there's staff shortage in that area. But it's something that can be improved. But I'm sure the government can also review it at some stage and see whether it's working or not, and then it either go ahead with it or abolish it. But the intent was good, and my implementation Mari is a problematic one. Maseno School, an aim to content with over the years, bido nine utimo maber kabisa wechego kumag tuke maoke pap. I think Maseno nwang'eyo gi basketball, rugby, hockey. Actually, Maseno School nwang'eyo hockey. Maybe plus Kisumu Day. Yes. Me where I land, we didn't have those special games. Anasomo Diemo High School. Aiseme Kombewa. A proud member. Watch and you see in Tegi Miluongo ni exposure. I can't deny we learned in the village. Right. So me going. Right. Because of you talking about Nerom. Correct. You didn't remember could be so much. It's true. True. You didn't talk with the Nana, Mangu, Stare, Kenya High, State House girls. So while we were in the village, I think there's exposure when you get from other quarters, you now know how the world moves. Maseno taught me several things. Some games I didn't know exist. So anyway, the question was, Erika Gimomi or Sani Uneno Samoro Maseno
tachu ok rieny ahinya weche mag tuke moloyo kaka rieny weche mag class. Iwacho maber Justus. Kama minyalo tim mondo mi kata tamana ma wantie ni migosi Jorim. Nye wageno nu njatero kata basketball gi handball gi rugby. To wayudo kudong' nono. Gima lit ahinya ka skunde moko matindo gi go e games mane wane mondo walonye. Gima nyalo wacho gino en niya. The issue, an institution is as good as a leader. Yes. Who is there. The focus ma leader no miyo that particular games, that particular aspect. Ema miyo jogo shine or they don't shine. Yes. Kineno migosi manosenindo Tula, no invest a lot in sports. Yes. So is what you get, what you put in is what you get out. Yes, yes. Koro simo kedo ni principal machielo nyalo bedo more focused on academics. Koro kanye kuma yudo result. Okay. Tuntire more man focused on games ahinya. Ido ni skunde ok tim maber ahinya lakini games to kiber. Ido gi skunde. No, we know them. Kata mana boma ka wange. Masa mtie moko masa moro kata result duoko gi ok duogi lakini gito mana pera. To ginti kiber. Koko luwo nyengato. Adwani ugo moko lakini luwo nyengato. Koro basi mtire moko mabende gi balance. Kana no migosi Tula notema ahinya. Migosi Amadi mane mbele lebe notema maber, especially ngeni he was a sportsman. Kore be notema hockey was very good during those days. Rugby nitie nyaka sani tira Amadi Sevens my honoring his name. Yes, They really invested in rugby. We attend that every year. You understand? Yes. Koro man was a tribute to him in terms of investment in sports. Koro Otula notimo maber ahinya gi watch basketball. He really invested. He really invested in coaching and perhaps even getting those students more talented, sports scholarship and so on. Koro another question of investment. What you put in is what you get out. Exactly. And sani koro ka nyithindo gi transit kendo ineno ka ngima lokore wane modern world bingini wane era manyathi ok chwadi. Gino ero en gima licha ingeni wan nego wan no belt ni rodhi nyowa discipline ema wiyaure. I really don't think ni that is the best way to go ni nyithindo du kadwaro tindo okonde go ni timo ka gidwaro tindo must know ni my limit manyalo dhi. Apani gimonego wang'e Jorim en ni nyathi ok go nyathi bedo discipline. I don't know the best way. Ngentie go ng'ato. There's a difference. Yes. There's a difference. Ingeni umeno gole apa ni jopunje bene odhi overboard. Negli too much. Ingeni no go maringo school ndalo moko. Gocho no ola. Because they were too much, Koro there has to be a level ma ingeni ma to koro is discipline, lakini ma to koro is assault. There's a difference. I think me the way I do it at my place, if my boy has made a mistake, we first sit and we agree here it was a mistake. What understand me? What be the mistake from what level to what level? Mo bed ging'eyo ni mage weche modonjo ne go en mage ung'e charge obe charge mare ne wachang'o to kodonjo nyim committee ni be friendly to him nyaka understand ni pile ko biga nyim committee ni ko uno mokele ni no timo mage gini serious koro nyaka bo yie nyaka ikete mo bo understand ni gini ne rach adier mo admit ni gini na timo takwang'ono ki discipline gimo understand is better than kigoe gimo kotimo nani. Approach no bendo karache. But gima nyaka bede discipline nyaka bede. Exactly. Gimono ko nyithindo ni endi omiyo nyithindo tinde bi tek kabisa. Nyithindo timo mana gima gidwaro. The kids have become unruly. They believe ni okinyal nyiso anything because what there's no consequence. Nyathi nyalo bokre dua su janyuol mare be discipline. It's ridiculous. And do you think ni parents be nigi role that they are playing which is not right into making kids do things that are not right in our community? Absolutely. Parents mokido ka too laissez-faire. Ginana ni daddy, he can do anything, just leave him, let him be himself. No. Parent nyaka control nyathi. Nyathi nyaka donka ni discipline. Discipline chako mane ot. Kaja nyuol is firm and has clear boundaries on what is right, what is wrong, what you can do and what you can't do. Then that is where it starts. Koro kanya thino di school. No digi foundation ma discipline. Wajino nyathi kokoso. To sebedo table for gik motimo to en kind of matter we have to bring on a parent nyaka bed gi understanding. Correct. Ok ni chopo to mano kuoda wuoda nya igo nyathina nango imulo nyathina nango okugo nyathina. See, this the parents bende oseketho nyithindo. Yes. Nyathi nyaka bed gi discipline, nyaka choge ni kati nyalo kalo kok nyakalo. Kech ngini kor parents moko owe ni that role ni jopuonje. Discipline role gise absorb ni jopuonje. Masana winjo ni loro ge ywak ni nyithindo giduogo dala. Dikoro giwe role ni jopuonje. To ka jopuonje dwa discipline nyathi to be ringo gidhi kundi go koko. Koro nyaka bede gi balance moro lakini parents definitely have a role to play in terms of discipline kids. Jorim,
before we get into the main matter today, we were wapuonjo jonyuol ke chini loro. Report yango ni kinde molor ga e bombe mwadake, which mag insecurity medore malich mokalo. Lakini nyithindo gi iwacho ni samoro ng'eny gi emaringo ga piko kata boma Kisumu, Nairobi, Nakuru, kagi donje njore mag phone snatching and stuff like. Lakini ka in school, to dimbore mok dingi. How can we uproot such cultures kuom nyithindowa? Wanyatiyo nade kaka school kod jonyuol kata jorit nyithindo? Ni just as question, ato poka winjo nyathi ma high school ma timo gi kilago. Kuma se winjo accusation la Nepal college. Yes. Ke nyathi high school pod tin. Mondo yud wang teko bilano. No do chako maji simbe do ringo ga piko. Most of them are like 13, 14. Joma se winjo ka ne chando ji ka kinde moko na winjo kisumbwa ka nthi college ma chando ji matimo gi kilago. But which is very absurd ke ng'ama ni school en ng'ama nigi hope monego be ni en ong'iyo follow up on ong'e ni en gi hope nyalo timo better life. Ng'ama osewi school ma namba jakuo mane ma oseluso hope nyalo donjo kilago. Koro miyo aparo ni it would be absurd to find a student engaging those kind of things. Exactly. But again, there's role of counseling, and you look at most schools digi chaplaincy. Yes. That is the role guidance and counseling and all that. I think the idea is just to give them hope at all the time. Need they are on the right path. So they will have anything they want in future, only if they keep working hard. To discourage shortcuts. And then we in our dailies today in interest nyithindo ma osebedo katho e skunde wa in a span of 3 months nyithindo osebedo katho. Penjo maduong' en ni to how safe are our kids in our schools? To the buck stops with who? It depends on what is the cause of death. Is it sickness? Is it bullying? What is it? Again, the ultimate responsibility of any school stops with the principal. Exactly. And to kunya escape. But in any principal being interior any schools are large. Can you get a school of Masini only getting 3,000 students? Yes. You don't need principal of Nyala get teachers, boarding masters, deputies and so on. At the house level, you don't need the prefects. Yes. Prefect nyaka bedi nga mung'eyo ni jogo gi ng'ani ka wuno ko chalo no tuo nyaka waringwa tere go report them malo mane gi di responsibility in house captain. But they bring us to speed. How are you handling yourself nalo a student me benecho pokater japuonj maduong' ge report? We had a very robust and strong prefect system. Amadi no kelo ne kata bene na prefect. We were very strong. In fact gigote most of them the prefect never handle matie kwali. Yes. Ma deal conclusively. Student leadership. We had enough power. We had enough organized system. There's a house captain in charge of the house. It was accounting for everyone. Right? Yes. At the house level, nitire inspector, nitire senior boy. Magi levels te mag leadership from the lowest minus hierarchies. Inspector ni kanyo, senior boy ni malo ni, prefect ni malo ni. Mondo giyo kalte ko kalo ko bijo. Koro at every one time wangeyo. Then there's also dispensary captain. Mago ni wangi health my prefect ben. Koro kanga do to magi jo matero gi hospital kanyo. Kagino obare titere boarding master. Ko bari titere chula ibus hospital. Ko bari titere kan Kisumu. Koro we had a very clear structures magi can also be dealt with at that level. Koro no one get responsibility waro to sa ni to kan the principal moro biro to la no loko gigite no ma prefects ko power no timo all manner of things. Koro they became common men. Sa mingeni said the ma prefects power. Koro ngeni o chalo student mora. That means that responsibility ichake duoke malo ni jopuonje. And jopuonje are fewer compared to student to teacher ratio is very few. Or rather is large, don't. Koro that mandik magapa intie madogo wargo. Some of them were misusing their powers. It's true. Ni entire moko ma high-handed, but in our cases, history in Maseno. In our cases, ne riamboge. Kane uteri ni de go ngato marache. Gibelt. Gi misuse power, principal Amadi bila assembly riembi. Kedo sa riembi no students amore gi pamonyo woyo. Riembi assembly mbeleji. So you have to balance between your power and use it wisely. Kedo no mi waga warning ni mi power but not to misuse it. If you misuse it, you go. It is very clear. 2026, if God wills, will remain in the history of this nation. Kama Seno School, even the Kodjatan Pinyawacho Migosi William Ruto. Wogeno Nyabedu Tarika Padu Marangwen. A brief on that. Chindro Magimanti. Maseno School will celebrate 120 years.
manyiso ni watim moingo pinywa ma Kenya Republic. We are twice as old. Donge wan 20 koro wan double. To en gima lich ahinya kwa celebrate machalo kamano. Skunde moko ang'eni celebrate 100. Wan epani wan the oldest. Masari wa celebrate 120. Ng'eny gi to gin 100 pod gi celebrate miche. To warwako jatelo kaka iwacho no, warwako migosi maduong' ma Kenya waka mondo bi mondo ojumeka kodwa. Koro wan gi chenro miloso maber, wan gi komiti mabedo Nairobi maloso chenro ni saniendi ma wapango program duto kaka welo biro bedo, programs biro bedo kanyero to gi kaka biro rwako welo ma jotelo go. To gi chenro te wan emotimo to bet walando gi e mbui matin ka chiel kuom gibe kaka koro watimo e TV ni ka en ni warwako ji te maseno tarik 10 April. Obro bedo maseno skul kochakore saa 2. Warwako jogo duto mosomo maseno kunena. To warwako ute old boys te. Ma en odiochieng' maru ma janyuol mari celebrate birthday. Koro kwadwa ni weni wele mapong'o dala to janyuol to celebrate 120 years. Kumora mora muntie wakwani mondo ket dari maber, mondo bi tarik 10 maseno skul April mondo wa celebrate together. Wamedo miyo details ka wadhi. Koro the main reason mwatimo gini wakawa advantages za committee mondo wareu mana gimi wacho nacha ni ng'eny buildings wato tinde oti. Koro ne wapango gi committee ni koro en idea maduong' wachako mana gi celebration lakini the whole idea en idea mar forming a foundation mabede sani bedo registered. We are forming a foundation iluongo ni Maseno Old Boys and Friends. Manyiso ni jogo duto mosomo Maseno te kaachiel gosiepe ido siep maduong' mar Maseno makoro bang' mabro kwa gima matin mondo ibolnwa ka. Koro kwa choko jogi together to one very ambitious plan mar 2 billion shillings fund moloso 2 billion. Yes. Wadwan wagero ute manyien, a whole new campus. Ute manyien, laboratories manyien, computer labs, dining halls, hostels and all those things. Brand new campus. Sports arena, arts arena. In fact, give me penja mar CBE. We are trying to support that system by bringing, kissing 3 pathways. Look. Yes. What we want to create a building or an infrastructure for every pathway. Sports pathway, gymnasium, swimming pool, gineko nikago, arts pathway nikageko, to sciences. Mission laboratory and the rest of them. Koro ewi foundation molosoni is an ongoing thing. It's supposed to run in perpetuity. Yes. Right? Koro 2 billion fund kose raise to wanyalo gero gigi tego tieki kato bende wadwa support students ma ok nyalo. Every year one get students mang'eny less fortunate. Iluongo gi Maseno school ok nyal dhi kuro. Gionge pesa. Wan kaka moba Maseno Old Boys Association nyicha watero moko madhi aburo. Kuro mchana wachulo negi fees kwa video ywak gi TV mano iga mwadonjeni 2026. Yes. Ne video ywak gi TV kuonde mopogore nokelnwa gi no support gi magidonjo. To kopogore gi mano iga ka iga bende wa support nyithindo moko madhi at least 15 every year. Wachoko pesa kaka moba to wamiyo gi basaris achiel kuom gini neno ka nibiro 2024. Wachiwe ga careers day ma timore every July. To wa support ko nyithindo, but now wadwa time in a bigger scale. 2 billion mowacho ni. Yes. Pesa no part of it digero campus manyien, part of it di support nyithindo ma ok nyal chulo fees. And then kinima gik makamage timore ga migosi Jorim tido ni samoro wedea makoni koni be wuok okenge useketo machalo nade mabiro no ni pes japiny otigo yo makale. Mago to nitie but ngeni koro foundation bedo gi board. Foundation makoro iloso ni en gi board mar ji mang'eny makoro kinyal bukani dwa dhi golo pesa te dhi ketho. Koro bende watemo ni wadwa keto accountability structures in place ma wanyalo tiyo go ma gik mibadhi bila mwacho go bede kesi mibadhi go maketho gimoro amora ka ji winjo mibadhi go to koro ngabro golo pesa chunye koro to. And then koro kinde ma warito jatend piny owacho ni eri migosi Jorim mihejo wana jokanyana ni what would a day look like on that particular day? Fantastic. Is kwaye gini mondo me check on their calendar, they make appearance on that day on the right time. How will a day look like? Parne wa ido ka nyithindo wuok e school kiny chieng' tich adek they'll be out of school. Fantastic. Koro one arrangements maber kesi ni a function like this cannot go on without students don't nikech ma to school mage. Koro one gimi pango gi school ni nitiere nyithindo mabiro dong' chien ma biro pong'onwa kanyero kech nyaka gibenegi. Koro wabiro bedo gi nyithindo modong' chien, wabiro bedo gi jonyuolgi, wabiro bedo gi old boys mekwa manosomo Maseno te, wabiro bedo gi jopuonje kato gi invited guests, Ministry of Education, josiasa bende biro kuno kech ng'eni county government gi nyaka bedi wane county gi leadership marwa, local leadership nyaka bed te nikech wane constituency mekgi kaachiel gi welo moko mopogore. Koro gima biro timore nikech jatelo ni kanyo maduong' migosi William Samoei Ruto bende ni kuro en chief guest marwa. Koro gima biro timore ni we are going to celebrate the day, a bit of history mar school biro wach kanyero
chairman wa mar foundation committee chairman bende bro lay the foundation gimomi watimo gini obiro nyiso wa how the 2 billion fund is going to be raised. Chairman mar committee. Okay, good. So and also founding chairman mar iluongo ni Joager because Joager because ibo luora ahinya iluongo ni Joager and the founding chairman mar the Maseno Old Boys and Friends foundation. Ikaki bro luonge keche registration mar bende is ongoing chegni rumo. Okay. Koro bro lay down the vision of a new Maseno campus, obro lay down the vision of endowment fund mabiro bedo bibiro koni go ji nyithindo mok nyal chulo fees kata obro bedo kendo gi entertainment nyithindo bro entertainwa kachiel gi entertainment moko moa oko kata speeches biro bedo med kanyo obro bedo will it be a church like or it will just be any other common gathering? No, it is more of a Thanksgiving service. Okay, yeah, exactly. Koro, we are thanking God for 120 years. Koro mabedi bro tell no kanyo gi jo kanisa madongo, jo tend kanisa madongo ma ACK, the Anglican Church of Kenya. Magi the sponsors mag school. Kamo tingo Reverend Charles Onginjo. Ene mo luonge ma ene mo obro lead service mero. Koro it will be more of a Thanksgiving service. Obro goni nyasairo kaman kuom higni mosekuro Maseno nyaka sani. Kachiel gik moko mabeyo mabro bedo diere kanyo. Taparo ni bende mogo moro be nyaka bedie ma jo mabro belo mo matin kanyo. Usewuotho nade kod board manyien masani mo Maseno kotelne kod Ambrose Otieno Weda mabende apano sebedo katemo tayo school no obene Limelight. Okonyal kose gima chalo kama because gima chalo kama endi and gima is done at the highest level of the school. Yes. Ma hotel negi migosi miwacho no Jakom Weda wasebedo what work kodgi wa brief gi on the stages of mosechope kaka committee to gimeda gimi feedback mari ngeni gibede nyaka gibiro go they must also have a say. Gibro gole gimo matin they are the host. Yes. To host oknyal bedo ni timo gimoro ma host ko ngi ko they are supporting us fully kende kata gibro gole gimo matin ma los ko gini to apande gi seta school maber generally school wa mor kodgi wonge shida kodgi we are very happy with the management so far. Nyithindo penjo maduong' ma ng'ato janyuol nyalo bedo go penjo maduong' ma janyuol bedo go ni kinde ma jatend piny owacho biro kendo ko bedo kod Thanksgiving prayer e Maseno nyathi mana kaka piny kaendi Kenya wani ibiro winjo ka josiasa biro to wacho ni wadhi kendo ma waketo milion 50 moro kane gini japiny ma kawaida ento ang'o mo expect apart from infrastructure mugero nigo no bentie gimoro mo nyithindo gi nyalo biro yudo kata ka giduogo ang'eni samoro nyithindo 3,000 go to bedo chieng'no samoro kata mana 1,000 so ka giduogo to ere gima nyanyiso gi ni jatend piny owacho wawinjo tikne nyo biro ka ng'eni gik motimo gi to most of them are long term ok en gik moko minyalo wach pepe to kaka wacho ni ero bende josiasa to nyalo promise anything but ng'eni wan bende ok waketo hopes kuom josiasa ahinya though waluongo gi but ng'eni nitiere teko ma bende siasa nyalo kelo teko ma sirikal teko ma sirikal bok ok piem the veto power sirikal bende bade lach koro wakwayo ni wan gi geno ni bad sirikal malach no biro timo gimoro to nyithindo go eko to kata kopogore gi mano to wan gima waromo lich mwatimo en foundation cha mwadechgo nikech mache mabro run in perpetuity. That is the whole idea. Celebration is just to anchor it, to launch it. Lakini one marwato for the long term perpetuity, one wadeshki foundation, maji bro gole pesa. Mo gina hadi moko ni utafanya hapana. Gibro golo pesa, pesa mai golo nero. Foundation invest in maber, to kelo returns go yokote ka ticket school. Exactly. Kopogore kod mano. Bentie kwayo, masamoro nyalo redho e nyim jatend piny owacho. Bro paro ni kanye ntiere Agoro Sare. Nyegi wacho nitie dome hall manyegi gero nyepoko rumo nyore ne kanyo milion 30 nyegi nitie gi kwayo bas wacho ni dhi megi bas kanyo nyithi Maseno igni gi podu chiemo e laro adhi ga kanyo nyithindo go samoro ka koth chwe chuno gi gidire hall matin cha. Is it part of your priority? No. You may not be the principal in charge to respond to this, but ibe kata kineno bentie kwayo moko munya keto masanja na jatend piny owacho. Kwayo moko to nyaka bedie ma ngeni there's a need ngeni momi watimo gini there's a need to kwayo to nyaka bedie school ngeni oyikore kwayo gimoro ne kanyo semo ko chopo ne jatelo semo ko biro chopo. Yes. To gima wacho mar dining hall kata one stand was old boys di kinde moko nwatemo lose pod ne plan to pok no succeed nikech no dwaro pesa mang'eny milion madhi mana 300 to koro pok wa succeed kode lakini kata school bedo chando
wandalo wan watin ne wadonja hall no watin. Yeah, but they were not even a hall. There's a chapel, Mantie Kacha. The Rock of Ages. We would fit in the chapel very well. We would fit in the hall very well. But the numbers have increased, far beyond the capacity. But kwa moro to nyalo bedo. But again, you know, hall mwacho no chando school obendo chando wat. Angeni obro sort out. In due time, kwa re walwedo gi school obro lost. You love how the street looks like in the school? I mean, it's always been the same. Angeni pokolokore ahinya. That main highway marwacha. Pokolokore. Nana kalam mana ndara butu gate kamcha no gwarore matindo butu lakini mano bendi bentire some programs midwa loski go ntiere jo matek matemo loso weche go mondo mi los lam do kendo duti. But so far at the street level to korache na kar gate kanyo matemo kethore. But kika kanyo mbele kanyo to bo bera. It's okay, it's neat bende gikete maber. Mana gate ne machandoa. And I think ni watch all you nego kete maino kaka ya wot maseno mabendo tegno nikech kata nyoro nyawantie kanyo gi alam e kanisa mar Anglican to ne walimit yen gigo chandoa the great Masenos gigo chandoa to I'm sure ni dilos ino gimi watimo gin is to address all those things all much on all ningini was the reason why I question that and I'm interested much in that those are kids and when they are in their holy sermon let me say from nowhere the rain starts now they have to scatter. It's very unfortunate. Nikech numbers are so many, but king your plan hall no category no seguri almost 3 years ago. Apart one of us is an architect, no se volunteer mo goro the new hall. Benu se chako kete gimoro, weru gi gore. Koro gore to kadana nyamio ngato gore. To mano to kingeni nyakisa gigori. Gore to se gore to. Ne wase gore architect kalatas volunteer ko. Wase ko kalatas nitie. Gore miao. Iwinje gore to wase cost nyaka. Yes. Koro gimane chando wani pokwa funding ngeni the cost is around 300 million. Pesa ngeni oktena ahinya. Koro ni wachako raise matin lakini poko dhi mabor. Don't we have money? Poko dhi mabor. Pesa dongwan go. Kwa kanyo. Kenya ka? We have money. Pesa It's money. To kimokoro ngeno gimokoro watemoni. 2 billion gibura address igote. Kwa kanya. 2 billion gibura address igote. Yes. That is the whole aim, to completely overhaul the infrastructure and make it modern. Create a brand new campus, manigi hall manyien, nigi gymnasium, nigi all those things. 2 billion cha. What do I address these problems once and for all? You people have a land. I think beyond the school, I think there's a land Morokanyo pay the and we planted some trees there some times ago. You can interior land ma one go, ma official, man around 120 acres. To interior disputed land. Any land makago ni magma sen, ne moko mo wego. Mago pod nigi buche. Nigi buche. So ideally mago be nigi masen. Yes. Koro mago binyalo gine, but we have enough land to plant the campus. Okay. Wanyalo ka side achiel 120 acres. 120 acres. I don't want to go into weche mag siasa mabende wachano samoro Maseno ni lulu yani enu jaluoni mago to koro jo IBC mago beyond wa kaka gibro loso mago beyond us. And chenro museketo marwako jatend piny owacho en chenro museng'ith machalo nade butudru kod jotelo man around obed a member of parliament obed the Kisumu governor obed the leadership sani bingini wantie faction manyaka ineka kiwuotho go eka samoro weche dhi maber awinjo ni une gine broad based not sure whether you are there to say the main question ni useketo tiendu mongirre machalo nade okngeni watingin wano konjo siasa one planning committee maloso weche git koro kaka walose ni jatend piny oseluongo to bende waseluongo jotelo mani around mani county wa nikech chenro maila ni duongo kinyal bedo ni tie kaka konya ko benia segmented okinyal timo chenro maduong' to jotelo ni winja jotelo oseluongo gite ke jatend piny wacho nyaka bi penje governor ni to kari kanya dwa bire governor okembro receive governor never receive area of parliament bedo around yes tiangi tim gimoro constituency mare to edo de mano donga cha wano ko chaji kamano wanu pujo Maseno gi discipline wanu jogo teo oseluongi nyaka area MCA gibro bedo te ipuonje governors majirande bila moko mi wacho go jirende wagote uluongi te kina baraza mago uluongi te mondo gibedi ke nyasi maduong school wani in school ma omako region te it cuts across internationally yes koro konyal bedo do segregate niko is not a law affair is not a law affair lunga jo wate ma are critical stakeholders gibro bedo kanyo gite Pene no winjo kilieko watch foundation ma Maseno chako yango
Miche maduong' bro bedo ang'o to ugeno ni bro tae machalo nade? What is the main ang'o manie pachu kinde muchako foundation market called at the end of the day everybody can just sit at home, everyone for himself. God is for us all. Mani makoro kadwa ngeni everybody for himself ne mose inyowa. Koro dwa no bed ni koro everybody comes together for the good of the school. Okay. Right? For the one common goal. For the one common goal. Yes. Egino koro form foundation ni ubedo gi leadership mare ma ose year mostly gin old boys madongo. Ng'eny gin jogo mano somo chon machalo jwa ger gini. Yes. Kata wariyo jomoko bedo somo machiegni machalo ka wan gin jo 90s. Ma kangi jo 60s 70s to bedo jo 90s. To no dwaro no bed intergenerational effort. Ma king'iyo foundation tinde no sura mar kila ng'ato across the generations. Yes. Okadwa ni ng'iye ni magir yomuti kata magir nyithindo. Yes. Egino ka wariwe. But the main goal is to have a fund that can, an endowment fund ma can run in perpetuity. Yes. En gima dinga makata wathoto no we. Koro pesa nitie pesa manyuolre can support the kids perpetually. More or less the same as something people call, there's something called M-Pesa Foundation, M-Pesa Academy. Masani ni called bade mabele nyalo timo chelere degi. Though you people are not business as such, as per se, but ugeno ni samoro obedo dala maka jio biro ma samoro lep lwetke okrom to ng'ato nya yudo kumichuone lwedo tigolo ne gimoro. Mano. And in perpetuity. Kwatho to wene joma chiel to dhi jo katho kamano. Iwinja. Koro en gima koro nyuolra nyuol. There many idea ni gima nyaka nyuolre. Koro itimo ne very clear investment strategies. Iwinja. Kika fund de kose romo tikete gima manyuolore. Koro every year team igolo timiyo jomo malitulete ke korombi macho every year. Wadhi kamano. Kantie gi bigger school bigger. Kwa keto gimoro mwanyalo yudo kata na million moro 300 per year. Right? 300 million per year is good enough money. Minyalo timo go, inyalo support nyithindo go. Inyalo gero gima nyien kidwaro labo everything. So that is the whole idea of the foundation. And then Sanikoro Jogweng, how are you handling them? Ekindegi, you know we are in a political season. Masamoro, I really thank God ni samoro bedo ka moko kum nyithindo go bedo ni onge. Because was one era masamoro waseneno ka jatend piny owacho limo kuonde moko, you cannot maybe have a control over your pain. Ka gibire nyase na gweko. Gibe orwakgi. Kar gweng kanyo is a bit tricky kech ng'eni gimocho dire sama jasiasa biro kata jatelo biro to jomoko temo luwe. Koro gima watimo za committee ni wadhi keto security moro wan gi polisi ma dhi bedo kanyo, wan gi professional security bende dhi bedo kago, school security mar school di kanyo to kato gi moko bende wanyalo supplement go. The whole idea is crowd control. Ok wanyal yie ni kila ng'ata biro nyaka obed gi numbers moromo nikech kata macho en rally and celebration. Yes. Rally ng'ino opogore. Koro wadwa ni mana wabro temo matek kaka wanyalo ni mondo wa control jogo mabiro at least that's why you have something called you are invited. You are invited. Nikech kwa wae nono to koro dhi lokore rally. Nyaka jomoko magaga koko momer biro kage ko biro go moko kanyo. Koro dhi ketho chenro ma is a Thanksgiving ma ok en rally. Exactly. I think that's good to clarify. Yeah, it is. It's not a rally, it's a Thanksgiving service. We are celebrating 120 years. And it does not mean you're kwero the community. No. But en mani koro ntiere kwede moko jatelo nyalo kata wuok bang chenro dhi muso gi oko kanyo. Mano yiene. Onya kata dhi kondele go tieko. To kata mana bathe kanyo. Onyalo wuok ka gate ni to dhi muso joge oko. Ochokore kanyo gi jopiny. To gin do jatelo ma gidwa neno. Ema gidwa muso. Exactly. To kuwuok oko muso gi oko e shida. To kwa kelo no yie do kelo jomoko momer to biro ketho nyasi. Ok en gima ber ahinya. O jomoko maraudi. Koro kanyo wanyalo clarify ni it will be a prayer thanksgiving service with order with minimal politics or completely no politics. No politics. No politics. And you've invited a politician. No, he's a head of state. Yes. So he's a head of state, and there has to be distinction between politics and his government role. And development projects. Yes. So unfortunately, all those three are invested in him as a person. So we choose not to look at the microphone. Manyaka koro ngeni to wacho gini na. Wacho gini na. Mane kaka otembe. Wasaneno kata kodhi kuonde mamoko skunde mamoko kaka norwake ne ntie agoro sareka no wasewacho ntie Kapsabet boys. Ukopo gini kuom jomoko kosoma ubeni ungo mane chenro. Okwakopo gini no sepango chon en mani napok otimore lakini wang' Nyasaye okonyo go dhi timore. No setem lose chon to ne organization ok obedo maber, players nok obiro in time. To wang' ni tapani Nyasaye omenyo maber gi torch ne. Yes. Wang' ni wan organized. Every school has a right. It may be a trend. Correct. But ingini those sort of milestones are huge. Any school cannot ignore. If you are clocking 100 years is a lot. Yes. So whether or not anybody else is doing it,
I think is not the issue, but again, it's just that the fact that the milestone is worth celebrating. Yeah. Okay, gima gimuseketo mabiro neno ni utudru kanyakla kod stakeholders kod ute fwambo kod keyo kata joma nyalo neno ni weche gi eki ubedo promoted mark you ni nyithindo dhi bedo kanidala ok gibed to gidegi gomb kata by the nyoro ni wane lemo ni gikwacho no ni degi gomb luwo weche gi achiel kachiel use utudruok mane kata osiep mane muketo kod ute mamoko mag fwambo kod keyo mar biro neno ni nyithindo gi yudo ripode gi achiel kachiel kaka gidhi no ero ke samoro ero uyudo 500 or matini muketo kanyo sanja to kweth maduong to koro samoro gindala to and they are also part of the same family. Wacho kima bera yenye ngeni naturally I think all the kids would want to be there for that function. Naturally. What I know didn't be new on any date ma you know the thing I was there by the way. Yes, sorry for cutting you. Just to bring you a brief. Right. The principal spoke with the kids church assembly and was like dine wagomb mondo date gi odu kata chien mondo yud ka untie to kata kamano wadhi interfere gi calendar mar school. Imagine keep nyithindo up to 10th. Ngini mano yudo ka gikaw the entire holiday at school which could not make sense to most of them. So they're just going home. Some of them may be retained as you're saying, or maybe there's a way they will find how they're coming back. But gin make this school. Utima ngoma na noniri gibe yudo weche go chopanegi. Gimotion is very critical because naturally the attention will be at the school. Ingeni as a kid, putting myself in the shoes of the kids, I would naturally want to be there to witness it one by one, live. But could given the numbers go maybe too high and may not be sustainable. Could gino watch ni moko bro dong to moko bro didala. Lakini wasebe ko tu dore mangeny gi ute mag fombo ke machalo kamiki makoro wan kagi bendi luongo wa mar kala. Wawuyo kod mangeny watimo media sensitization, one TV mopogore to nitiere program definitely en gima nyaka bed streamed live mondo ji onene because we want people to watch it even abroad. Yes. Koro mago to koro gin nitty-gritties lakini for sure wabro bedo gi platform ma nyithindo nyalo nene gin. To jowa ma bende jofwambo gi gin be ubro I'm asking this because was such a functions tido kikono uni inionge kaka no luongi ka to in mana gi barupi ma yie ni donjo kamoro timo tiji mar fwambo kod keyo. There will be a special invitation because it will just be a room for all journalists nyalo access. I know this question I'm asking is very crucial to any journalist out there. I agree. Because ngany gi chopo ga events ma gitelo to get onge gi if there will be a gate pass we will have access. Yeah, in fact, the more the merrier actually. Ka ungeni kamano to mere nyalo moro malich. Gimo dhi in fact bede miya idea maber. Ka kora dok we committee kuchabro kono gini mae gima the feeling. We have engaged you guys but the question you penja directly ni do you have access to the venue? Mano to I think the answer should be yes, but again kaki penja no kora dogo committee ko ni can we now accredit the media houses mabiro timogini but ideally every media house would want to be there because this is a big celebration mapa ni naturally you should be accepted there to do your work murubo ni fwambo ke gimaduong matimerekanye wachopoka ngany functions ting isini you see for a reason or the other protocoly onego bena chope function ahead of the head of state. Correct. For a reason or the other like maybe an ponan ko di program ka kantanen umne ni kawone miti menyasi. I'm in a program still there, I'm doing it now but I'm the one again assigned to come over atiko sangwen. I'm running up. You get that? I get it. So what helps gimote mo rekomote mo ngado ni you should come up with some tags specifically from somebody in charge of communication. Ma all liars with the media in charge of in Kisumu, what I see them do most of the time gichiwogas some but really not all. Pite moko samoro will not access this person. Pije moko wa Nairobi. True or false? It's true. Your media moko wa Nairobi. Koro kaki chopo to wangeni Jorim emane tags mag media. Ka chope get and I'm blocked. I just call. Or there's somebody get kanyo. Just have to check my card. My journalist ko sab blog amara mago ko digi simo. You see. No in kare. Yes. Gimo anyalo show ino setemo.
is, first of all, we are also very keen on crowd control. Exactly. So that we know who is coming in and who's not. To be one of the things Mwati Musani needs a forum that has been developed, Majinalo register. Right? Exactly. You can register your details, then you can print out a badge. Mandagi Mani was recommend. So I want to believe in you also, we may also add media accreditation to it. Exactly. So that you can self-accredit yourself and say, I'm so and so from this media From house. Color TV. Color TV. We'll So be attending whatever- how many? We'll be attending 2. So that then you can then print out the badge that properly identifies you as a media person. Manapan is the addition that we can make, but overall there is a program to actually register people online so that you can come as a properly invited guest, where you can actually produce your own tag Yes. and use it to enter the venue. Exactly. In case any, some of us may not like our danger to be in confrontation with No, the it's wrong. It authority. shouldn't be. It shouldn't The be. authority go begin on me, give begin to teach you. Give Money go busy. begin manage everything. Magi Bagete one of his, that's their It's job. right. Yeah, it's A right. very good job they're doing because bekanyo kabe where hell to among you ngato to offense. It's true. Ngato the caranal don your fiso kwalo. No, one gi plan mabed ma security is a very tight and secure program. Ma wa konyoregi police, wa konyoregi private security, wa konyoregi security mar school. Koro these 3 presidential security bengen kai. Exactly. Koro these 4 arms of security is enough to run the function and make sure it's secure for everybody. Tudok mane musebedo go kod tendo bila manyanza which maybe you may know this or not. Tendo bila manyanza mano kata commissioner get gin jok masamoro nyaka koro chik negi tu kabisa. I know they will even be doing a pre-visits. Yes. Day 2 days to monogene ground chalona de. It's true. Is it a presidential setup gimora inano bun kod gi in talks muna no ni wecho yo maka. Yes, at different levels, wo wuyo gi those security levels, to bende wan gi gimilo ni dry run. Wabro romo gi jogo te kanyakla. Exactly. 2 to 3 days before the event. To wangi venue te, to wangi what is the security status. Angomo mi utio ge fail me instead of this. That, yeah. Wabro bedo kodi at the highest level. Nyaka what maduong cha. Representatives gibro bedo kanye. I know Piezo Molo. Nyaka gibedi kanye. Yes. Gibro bet kanye iro. Kato gibro chako kori. But we are in touch with them, and also programs Matimosa and the recommendations Matimo between. There's some triangulation between the committee, the school, to the office jatel. Koro whatever we are planning here. To kwasi agree school titero malukucho jogo bende ng'eye kagise ng'eye magi certify ni gini ber gibro be the ground. In fact, we have a date to go and assess the ground. Yes. As part of the planning committee. Obro de kodgi to any recommendations or any guidelines ibro tim kanyero. If there are any rectifications to be made, but ibro tim kanyero. Away from that, limbe mageten pinyo wacho mosebedo kotimo e skunde wa kanyakla kod gwenge ma Nyanza. I know maybe you're not a politician, but yero weche mag dongruok. What would you count on them? Gisebedo ka giloko sochwa machal nade? Okay, politics and development are intertwined. Yes. They make be one and the same thing. Yeah, they're intertwined. In fact, politics is the root of development. Yes. It's actually politics. Exactly. Koro what in this setup, mar school we are not really dependent on politics. Yes. But wanyalo mana tape matin, kaka jatelo biro wanyalo tape ka jomoko osetape no. To kuno bende wayude a portion of this development. Exactly. Ma biro through politics. Ubenya kumanya a wise way munyalo ka wogi moro look go in, yes. Kwase ka mano. But overall strategy does not depend on politics. Again, what about foundation? The foundation of Maseno Old Boys and Friends Foundation is very important to us. And jogo ma are non-political. Magi ngi politics mo ko nyal timo gimoro ko antie gimoro dwaro kuno. Ageta moro en. Gimoro dwaro. To jowagi foundation gi en gimoro dwaro gen is a stakeholder. Either no so school no. Or nyathine ne ni kuro or no siep school. Gimoro dwaro malicho, dwaro no gola mondo thido som kata mondo school obedo dokare. Mabro konyo jomoko. Koro ngeni mate eno ko dwaro personal gain. There's no personal gain. Lakini jasiasa tingeni ko angia nya to dwaro gimoro. Ko mi tango yuda kura kusana. Jorim, education is an equalizer, as you've been saying. Correct. Is it dimming or still an equalizer? Ever call equalizer? What did you say? For the equalizer by a great extent. But I must make this difference. Clarification. Education on its own is an equalizer for everybody. Yes. Kata sani wan kodi kaidi isomo school mo pogera somo pogere. But one level achiel. Gimi nyalo timo somo kenya timo gimo molo, but you have been equipped with the skills to run life. Correct. Money education team. However, nitiere aspect moro mabende nitiere moko mimedo go. There's a personal initiative, personal skill. Iwacho ni kidhie na mikao rech idwa tedo.
ok di kaka rech no gi pi kaka iole no tichwake tigole kete mesa nyaka ndhathe moko mede tiere moro mamedero iko tie moro machwaka kama ko tie koro magi ting'e jomoko no yani ma en rech wan rech kanyero lakini tie moro mang'eny no rech ni anyalo add value rech exactly anyalo wale molokre mbuta ma us gini aus piende anyalo chamo modong to banyalo tedi mopogore koro mani iluongo ni personal initiative beyond what education gives. Yes, beyond what you got in Maseno school. Beyond what you got in Maseno. What have you done? Personal initiative. Yes. But nitiere moro mabende, truth be told, Yes. ni kuma ng'ato somo bende matters. Oh. Ineno school ma ng'ato somo matters a lot. Igino ka ji gore ni school ma national gi. National gi gini choko ji tema jo tema riek e Kenya. Like there's a cry ni gani no ukawo nyithindo moko tin ne 1,100 gi wi. Utero gi kai. Everybody is crying in the same school. And I can tell you for sure. Jogo modi school de madongo. They normally tend to be big people in the society. Okay. Normally, king yoga ngi makelo. Fate follows them. Big businessmen, they're in government, they're in politics, The they're in doctors. law, the doctors everywhere. So naturally, because of that competitive element, these people tend to be They are shaped to be great men in the society. Yes. Koro nyathini ka somo kund kata ken kisomo kund, already you have a network. Your network is your network. Koro jomoiro ni path nyathi nyalo bedo maber kech jomung'eyo. Nasomo gi ng'ane minister mang'ane nene klasa. Koro ng'ane kapo ningi madwago eto nyatingo bade ng'ane kumonyalo dhi. Kawo na ng'ane. Winja. Ok wach ni skunde moko giricho lakini to gipogore. Skunde madongo gi they tend to do very well. Their products tend to do very well. True. Koro ginno ka nyithindo gore dwa somo kwede kech kata an aseneno. Ego somo go ng'enyne go setimo gik madongo ta bende wasetudre kodgi mosekonyore kodgi. Jorim, it is true because I didn't learn in Maseno, but I'm a friend of Maseno. Gilunga number one fan of Maseno. Right. Anytime there is an admission going on, parents approach me, they think I'm a teacher. And they approach me Chances. like Manua chances. Absolutely. Yes, They and there's know. so many, they overwhelm you. They know. And I can tell you just as it's a fact. And they're in big positions and we have interacted with them and we have managed to benefit from them. You understand? To kingiyo kata na kumana chaka dia somo Nairobi University. Yes. Kunure bende jomano somo go bende idoka bende they tend to be something kata bende gimoro kan maracha ingi. But now that is the beauty of the school you go to. That's why top schools produce top men. Yes. And Maseno produce great men this side. Kingiyo kata jomo somo Maseno. Kingiyo Justice Majanja manotocha ja Maseno. Okay. Kingiyo ngane manotocha bachaki jomo to mondi ngeno ne Jamaseno. Yes. The first minister of a government back in Kenyatta, Omolo Kerogi, Jamaseno. Jarembo Dinga, the Jamaseno, first vice president. King Niyo Doloaya, minister, Moi government, Jamaseno. And so on. There are so many Maukanyal watching. Why King you Guinea legal circles, Guinea politics, Guinea Dix, the Tati, Dr. Loch, Guinea, Nairobi Hospital, Madongo Donka. These are all Maseno people. Joagir is a Maseno guy. Odongo Mamo, ministers, Maseno guy. There's that Maseno thing that is following them. Jobo Mino, Maseno. Olagaloch, Maseno. Right? So there's something, they tend to become something in the society. It sort of follows them naturally because of the school. Erokamano nya Jorim kuom kawo thuolo mari. Wachni minyalo wacho mogik ne jonyuol. Wachni minyalo wacho mogik ne nyithindo gieki. Ne ng'ata makoro neni samoro winjo wachni for the first time. To samoro bende ogombo ni lwete ochope wach mar foundation mudwa chako ni. What would your big message to our viewers okinyi market kono? Erokamano nyamigos Justice from Lunga go erokamano ne gimitemo ni ber. Akwa ni jogo duto ma mokwongo achak gi joma nodhi Maseno school. Nyasi mar Maseno at 120 ni en maru. Kik ubaru. Losuru kalenda maru mondo tarik 10 ni ubi e school Maseno kochakore saa 2, 10th April. Saa 2. To bende inyalo dwaro support gini kech wadwaro no support gini endi. Wan gi paybill marwa 210087. Ariyo achiel nono nono aboro gabiriyo. Inyalo oro gimoro kanyo mondo walos go wach nyasi ni. To moko bende wabiro kawo to teri foundation miloso ni endi. Jonyuol mane nyithindgi somo Maseno bende unyalo udise benefit from Maseno already unyalo oro gimoro kanyo bende. To wakoudi mondo bi mondo ujumeka kodwa mondo wa celebrate together. This is a big day for the school, for the region and for the Kenya, for the entire country. Koro mi wakoudi mondo ugida kodwa. Mogik foundation mwaloso ni biro konyo nyithindo. En foundation mabro konyo nyithindo in perpetuity kata wan wabro we to wene jomoko. Koro miyo ka winjo ka Nyasaye omulo chunyi matin. Tinyalo contact wa paybill marwa wasewacho kanyo nyalo nuono go 210087. Inyalo oro gimoro kanyo tindiko ni foundation as a narrative to wabro kawe to waketi agulu achiel mabiro konyo nyithindo te.
mi waroko kendo erokamano ne Justus. I don't know whether that thing remained the same while you in Maseno. You were having a school anthem. We love you, oh Maseno, for you are our school. Forever we shall, oh our Maseno. Waningeni wanyalo mana go ni Maseno strong. Ngeni wendo no biro ka wan wasimbu. Yes, I know. Otula mane okele wandalo wanonge kode wan gi persevere shall win through mabe osekonyowa wase persevere awinjo kuloka gi dholuo ni kinda piny manyalo gimoro manyalo gimoro kik chunyi tho no matter what. That's a very strong statement. Don't give up no matter what. Kinda piny osekonyowa kinda piny manyalo gimoro kakoro mogi kaka iwinje no ero duond migosi Jorim kako pimo no ero gin kod welo chieng' tarik 10 dwe mar 4 igani eri ka jatend piny owacho migosi William Ruto igeno mar limo skundi ya wenero ma Maseno. Wan kaka Kala TV bende wan achiel kachiel chenro no ero maket kod mano mane omiyo migosi Jorim bende odo thuolo mondo mi obi otwak kod oganda jokanyam. Watemo ni wan achiel kuom od fwambo no mabiro kilo weche gi kachiel bende watemo ni wabed achiel kuom od fwambo no ma bende biro thuolo mar timo lendo kantie ma nyasi motendre kata motudre kod mano. Jorim ko watieko wan kodu wawuotho kodu Maseno wasebedo kwa wuotho iga ka iga wachako wuoth kendo wuotho pile kantie gimodugo mno wakony tukel waya udhutewa nyaka go ni erokamano Justus iseti maber ni Maseno aneno post gi pile ka pile. You are always on time and you're always at the right place the right time when they have big moments. It's a support school ni maber obendi wago ni erokamano maduong'. You really done a great job in terms of spreading the good news of Maseno and all the big moments. Koro wabendi kantie gi moto wabuso ka jatend piny owacho biro koro gwetho oko wan kodu wana ku nyaka tu nyaka giko erokamano kibet gi luor wan kodu kendo wago erokamano ahinya. I don't know you do last otimo gik ne japuonj maduong' Japuonj principal Owino. We want to will give Mr. Owino. Japuonj oseti maber. Japuonj principal Owino kinena. Mondi wapaki nikech nicha ni miyo result maber mar KCSE. Ni tie maber ni miyo wa A's moro. To bende japuonj mogwedhi nikech gini timore tena mari. Ngoni OGW. Peter Owino. To gima bende wayaro go migosi Owino ni wan kaka moba Maseno All Boys Association otiyo kodwa maber. Ng'eny jopuonje moko loko embrace wainya. To japuonj Owino to yawnwa dhudi. Koro ng'eni wabende chunywa bende wayaw fuke wabende wayaw kwatero gimoro Maseno. Nikech otiyo kodwa maber. Ong'e kaka manage stakeholders maber. Ma wan the key stakeholder as Maseno All Boys. Koro japuonj Owino in advance, congratulations for celebrating Maseno at 120 during your time and tenure. Kendo, we also congratulate you for good results in each and every year, and we continue to pray and believe that you'll give us even better results next year, this year and next year. Erokamano ne Jorim kuom kawo thuolo deko sekalo kanya par kod adek en sa achiel nyaka nwachake kuom kawo thuolo mari kendo twak kod oganda jokanyanam kendo wan kod geno ni chenro duto biro dhi nyime nyaka mondo jong kaka osechan mondo mi skundi ya wenero ma Maseno waluonge ga ni the home of the boy child obi thuolo mar bedo kod jatend piny owacho. Bende wan kod geno jatend piny owacho migosi William Ruto kotimo limbe Kisumu kendo Maseno to en mana weche geko mag dongruok achiel mar oganda emibro yale skul no ero kendo geko ma oganda bedo kod alam mar gwero kamano. Wachoko time kendo odiochieng' machielo akaw yo machuok kaduogo to wang'iyo ni to reporters wa gin weche mag wamede giluwo ni nyaka Mogajong e counties wa duto kamoting'o Homa Bay, Migori, Siaya, Kanyakala koda Kisumu. Wakaw yo machuok waduogo. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai.
Piny koro tauru gi mare. Emomiyo Color TV